Nyasaye ber. Dear friends in Christ, for so many days and weeks, we have been looking forward for this day. The day that we can be sure about the promises of God. The day that we confirm the surety of God's message to us as on the Ash Wednesday. When Jesus was saying the last words to his friends and bidding us bye, going to pray and to struggle to redeem us back to the Father. I remind you today that we both have an origin that we must belong to again. We have a position, a point of our origin. And therefore the struggle that we have had for these days is a struggle to redeem and to return us to our original origin, point of origin, the homeland, the place of eternity, the comfort of God, the love that we must feel. Chakre tichadek manwaromo mar sapburu. Nwabiro kwa mor kabisa nikech Nyasaye notimo kodwa hono singo moro. And God made this promise even to our fathers, and he said he would not destroy. No wacho noko biketho joge nyaka chieng'. Singo ma Nyasaye notimo kodwa nochakore koro nenore ayanga chieng' tich adek mar sapburu. Kanwa biro kanyakla mondo wane gima Nyasaye dwa timonwa. Manyo ni chieng' mano neno ka Nyasaye wuok e kindwa. Yesu wuod Nyasaye oseoro e ngimawa kendo wewa kodhi nyaka weche mano wewa go pod waparo. We still remember even the words that Jesus left us with. And if I remember so well, and you will remember with me, achiel kuom weche ma Nyasaye nowacho ni repent and believe. Repent and believe. The next thing that was given as an alternative of that day was dhano in buru. Buru ema itime ang'o? There is something that we must focus about now. And I want us to ask ourselves, have I been redeemed back to the Father by Jesus? Be Yesu osekedo mobedo gi loch kuoma. Be an gadier gi nwang'o ngima mosiko manyaka chieng', even after resurrection. Ba anyalo bedo gadieri ni tho Nyasaye otimo gimoro manyien e ngimana. Ba anyalo bedo janeno ne sand mar Jesus mosandre godo motho malit nikech wan. Be inyalo chung' kijachir sani miwachi ni kamunena ni I have the ticket of heaven because of someone suffering and Nyasaye ok nyal biro mondo tim drama gi nyathine kindwa. Something must happen. Something was happening. Something must be actualized. Nitie gimosetimore. Nitie gima pod timore. To nitie gima nyaka yud teko kod duong' e giko mar gimoro amora. Nyiso ni ngimana kod ngimani must bear witness to the struggle of Jesus. Ngimana kod ngimani nyaka tim nend Yesu mosandore go malit. Spare uru jo Kristo sowetena. Samo biro yike gweng'u ma ng'ati otho. Iwacho ni Father pok gitimo neno. Jodala pok owuoyo. Imiyo jodala thuolo mondo giwuo e liendgi. They are given time to speak in their funeral. Kendo wacho ni Father mago kore weg liel. Migi thuolo giwuo. To watimo neno kuom Yesu wan kaka jo Kristus, because by our baptism we are born into the family of Christ. Therefore ngima wa nyaka timne Yesu. When Jesus want a family, sama Yesu dwaro familia manyalo timo nende, matim nende Yesu gadieri be inyalo yudi. Be inyalo timo neno mar sandruok mar Nyasaye. Jomodak e alwora ma intie. Be ginyalo neno nende Nyasaye mitimo kod ngimani kichiwori. Emomiyo kawuono kwa chokore ka. I know we may be happy one year mang'eny we celebrate Jesus is risen. But to some of us, osechier ne sandruok e lwetwa. Some of us osechier na chaya e ngimawa. Kendo mae sami dotime gik maricho mibiro chayo wuod Nyasaye. In as much of the struggle, to mae sa mibiro fwenyo nitie gik ma nyaka itim manoruch teko Nyasaye nyaka gweng' kumi wuoke, nyaka dala kumi dake, nyaka ot midake.
Nitie gik mibiro timo kata chiro kumitiye ma ji nokos neno Nyasachi milamo. Mae sama ji biro manyo Nyasachi tok negi ne. Kanisa timanye kendo ibedo mos kiyalo. Dear friends, you are invited today to witness to Jesus, who is our friend, who has come to stay with us. Wadwa timo nende Nyasaye. Ere kaka idhi timo nende Yesu e gweng' kumidhiye. There are people who do not believe in resurrection. Nitie jomoko ng'eyo ni Nyasaye nitie. Nitie joma nyaka sani pod manyo Nyasaye pok ginene nikech ang'o? Condition kata ngima ma gikale. Nitie miere ma nyaka sani pod gombo neno Nyasaye miwacho ni nitie ni en kanye. Nitie jomoko ma nyaka sani lemo pod otamo. Nang'o? Nikech gikia ka gichak lemo. Nikech teko mar lemo no be giongego. Gik ma gikale, obed chandruok, obed tuoche, obed masiche, obed weche ji, obed gik moko ma ji osetimo ni nyaka dala midake, nyalo tami kata fwenyo Nyasaye makata igombo lame to ok diyude. To ere ng'ama biro kelo Nyasaye ni? Nyaka obed ng'ama osebedo gi neno, moneno Nyasaye mochier, mowacho ni niya, adwa nyisi ni Nyasaye osechier mondo lo tembe mikale. Bwana sifiwe. Nyasaye ber. Nyasaye osechier mondo lochni. God has risen so that you may have victory over your struggles. Nyocha wapenju ka the last 3 days, the triduum. What are you surrendering to Jesus midware loch? Ang'o mimiyo Nyasaye mondo ibede go loch? Ang'e nitie ng'ato kama kawuone konyono kanisa kitimore chier. Nyaka ne Yesu tho pok oneno kumisande kama sandruok mar Nyasaye ok oneno. Not even a single way with the cross on the way of the cross on Fridays. No only that time. I know there are people who have not witnessed Jesus suffering on Friday. I was pushed down to the ground. The 3 times falling of Jesus, no one has witnessed. Some of us, but they want to witness to the resurrection. There is something that you want, but you have no time to sacrifice for it. Nitie gima ng'ato dwaro, to thuolo mar chiwo ngimane ne gima odwaro no otamo ji mang'eny. Somo mokwongo ma kawuono en tich joote. Tujo ka Petrus wuoyo gi Cornelius kaachiel gi wedene kowacho negi niya, ung'eyo gima duong' manotimore e piny Israel duto chakre Galilea bang' wach baptism mane Johanes olando. Ung'eyo kaka Nyasaye noyiero Yesu ja Nazareth komiye chuny matakatifu kendo miye teko. Petro chako timo neno. Osechako timo neno Yesu. Owuoyo gi Cornelius gi wedene. To gik ma Petro wuoye mondo ji owinji en teko ma Nyasaye nomiyo Yesu. Gik mane Yesu notimo. Ok ang'eyo ni to teko mane ma Nyasaye osemiyi. Teko mane ma in go. Ang'o minyalo timo ne Nyasaye? Minyalo siem. Have you been empowered by God in a way that you may witness to Jesus by your actions and your life? Ang'o ma Nyasaye osemiyi teko mar timone? Bomiyi teko kata mar paro mond liete. Bomiyi teko kata mar neno nyithi kiye manindo keche dala. Bomiyi teko kata mar rwako ne joma wuotho duk lewni. Nyasaye bomiyi kata teko mar miyo joma riyo nego pi. Mathayo 25, 39, 41. Nyasaye wuoyo kopenjo gi niya, ni kane kech kaya, kane riyo nega, kane awuotho duk, kane ane jela. Nitie gik moko ma ka Nyasaye pok omiyi teko ok inyal timone. Jo-Kristus ma nyiso kawuono, kineno kata ka ji ng'eny e kanisa to in emi complain e gik mitimone kanisa, Nyasaye ok oyie gi timni kata gik ma ditimne go odagi. And that's why some of us, we even complain in our responsibilities in the church. And even what you ought to have done becomes a topic of discussion. Nang'o? Nikech Nyasaye seche moko pok oyie gi gima in iwuon inyalo timo ne Nyasaye no. Gimomiyo Petro timo ne Yesu, ni Nyasaye nomiyo Yesu teko mano timo gik mani neno. Kendo Petro kawuono wuoyo kowacho kuom neno mar gik ma Nyasaye notimo kokalo kuom Yesu. Dear friends, it is easier to speak about what God has given power to do, not what our power has confirmed in us.
Iwacho ni teko ma Nyasaye omiyi mar timo gimoro en ema nyinge yude duong'. Omiyo Yesu kochier kama, adwaro ni mondo wan duto ma wan ka wakwauru Nyasaye omiwa yie mar timo gigo manotimne ni Nyasaye kor gweng'. Sami manyo Nyasaye mangima, dong de sieme kitwa. Sami dwaro Nyasaye kor gweng', dong de sieme chuny ma in go. Sami dwaro Nyasaye manie kor gweng', dong de sieme paro ma in go gi joweteni. Be inyalo ne the attitude you have. Can God be seen in your attitude, in your words, in your actions, in your intentions? Be Nyasaye nyalo ne dwachi. Be Nyasaye nyalo ne gik mitimo. Why can't people see God in us, yet we witness to Jesus every time? On winyo kata ka mi Father puonjowa. Nonyisowa ni Yesu nowacho ne jolupne ni umbe dhiuru mondo tim kamano. There is something that you must have learned in this period of Lent that must live by your side throughout your life. Yesu ne puonjowa, nomiyowa yore mabeyo, yore miluongo bang' Nyasaye, yore mitimo neno kuom ng'wono mar Nyasaye. Adwa nyisi ja Kristo mawinja kawuono, gik mabeyo ma Nyasaye timo ni timo nene, wek sungorigo. The good things the Lord have done to you, don't take advantage of them. They are privileges. Gina ng'wono mar Nyasaye. Kendo gimineno kilogo wadu, kik loki jasunga. Tim go nende Nyasaye. Wek loko nyithindo ma iligo sunga e dala, kisiemo ni nyieki moko nyuol. Kiparo ni itema Nyasaye eri moloye. Gigo Nyasaye no mini tim go neno. Lok nyithindi, olokre nyithi nyieki, tim nego maber. Yal wach Nyasaye, be a witness to Jesus by what you do. Wek kaw ng'wono mar Nyasaye mar lor ne ji rangach madwa neni. Wek kaw ng'wono mar Nyasaye mar siemo ji kiparo ni nyalo lo ng'ato gi teko. Kaw ng'wono mar Nyasaye mar bolruok, timne go Nyasaye gimoro. Look at ourselves sometimes. Ji mang'eny Nyasaye gwedho morning and evening, but God is struggling to see them, even to find them on his altar. Nyasaye timo ni ji madongo. Nyasaye gwedho nyaka miere. Nyasaye gwedho nyaka nyithindwa. To nitie gweth ma Nyasaye pok noneno kata e altar. To baba gi mama nyalo pako gwethno kaka en ge dala. Bing'e ni sami neno ber ne Nyasaye to ywak. Gik motimo ni nang'o? Nitie gik ma Nyasaye timo modong' ywagruok mar Nyasaye. Nyasaye ok nyal neno ber gik motimo ni nang'o? Can't your life witness to Jesus who is loving to everybody, who is caring to his people? Jesus who was moving all around. Winyo kama wacho ni somo mokwongo ni Yesu kamoro amora manodhiye nochango joma tuo, nochiero joma otho, noyawo nyaka wang' muofni, nyaka rong'onde ne wuotho. Kama Yesu nokale ng'ama nigi dwaro. Why can't our lives witness to Jesus in as much as he has touched our lives? Ang'o ma Nyasaye pok otimoni mok inyal timone go Nyasaye gimoro? Ang'o ma Nyasaye pok otimo e ngimani mok nyal mi thuolo mar gocho gi piny e kanisa? Because ibiro fwenyo ni seche moko you can't even remember last you knelt in the church. Wadonjo kanisa to bede kom, seche moko wadonjo kwa sede kwani omiso ni chung gi oko mondi. When you come into church you are so some of us, we don't even feel that there is something lacking that Jesus is crying about. This resurrection must change something in us. Nyasaye ber. Chier mar Nyasaye oloke gimoro kata dwachi e paro misebedo godo kata gi kanisa, kata gi joweteni, kata gi gweng' midake. The attitude misebedo go, paro mosebedo ka kalo kodi, gik maricho ma seche moko jachien nokede kodi mobede gi loch. Nyasaye ok nyal tho ni to podi dong' mane gik ma Nyasaye nokedo negi. Yesu wuotho ndalo 40 odiechieng' gotieno ka kech nego, to ok onyal goli e nyiego nang'o? Ok onyal goli e ich lit nang'o? Ok onyal goli e mirima nang'o? Ok onyal goli e paro maricho nang'o? Ok onyal goli e wuoro nang'o? Ok onyal goli e chode nang'o? Yesu ok nyal goli e gik miparo maricho kata juok nang'o? How many days was Jesus to suffer for you to feel
that is suffering because of those attitudes. Ndalo di monego Yesu ne sandre mondo ng'ato fwenye ngimane ni ma gima Nyasaye ne kedo ni. Ang'o mi Yesu weyi kaka noyudi? En to tho mochwade, rembe nochwer. Joma nodhi gi chieng' tich abich kochako wuotho saa 5 e wang'e, remb Yesu ne chwer ndara kwa wuotho kama. There were dots of bloods of Jesus on the road. Could that make some sense to us and feel the need to repent? Nochako ywago mana weyo richo chieng' manuwuok owewa. Nong'eyo gik maricho nyalo timo ne ngimane. Noywak malit kowacho ni repent and believe in the gospel. Manoket kuomwa buru kiwicho landa wang'wa. Nikech Nyasaye nong'eyo the consequences of our sins in his life. Nong'eyo gik maricho dhi timore e msalaba. Nong'eyo yore maricho ne dhi goyego piny e msalaba. Ang'o momiyo tho Yesu ok nyal goli kama ne nitie chon? Ang'o momiyo tho Yesu ok nyal goli kido kata paro mane in go? Tho Yesu ok nyal goli paro mane kanisa nang'o? In go gi kidienje nang'o? In pare ni higni 4 nyaka ne chakre, onge gimisa timo ne Nyasaye eklesia. To ne ni dak loke chunyi, mi ne richo. Ichungi kanisa gi chien, seche moko ipingo kendo ineno joma lemo ni joma richo. To Yesu dak loke kamoro. Nyasaye ber. Nyasaye ber. To Yesu dhi loka ng'o e ngimani. Is Jesus suffering as a drama? Someone dramatizing in your life? Koso sandruok Yesu en drama e ngimani. You are coming, ibiro mane kanisa neno drama. You are coming to see how things are happening, how people are closing the clothes. Ikaki umo msalaba gi lewni. Koso ibiro neno kaki golo pichni e korot. Ibiro neno kaki go kot ka jiwero tukufu. What are you coming to see in the church? Are you coming to harvest from Jesus who is dead and risen amongst us? Dear friends, to Yesu nyaka lok gimoro e ngimani. To be hawacho pile ni ka Nyasaye pok omuli moloki, you will be a problem even to the house of God. Nitie maka Nyasaye pok otime ngimani. Nyasaye ka pok oyieri ma Nyasaye omuli kama, to kata kidieny ok ni nyon, you will see that as a problem. Be kata gik mitimo ok ni tim, you will even fight people doing it, because the devil inside us will never allow the good to come out of us. Isomo in the book of Revelations chapter 7 verse 12 following down 13-14. Mama wacho ni lweny nowuok e polo. Malaika nochako kedo gi Nyasaye. Kendo nitie malaika miluongo ni Lucifer. Ne en malaika mane luongo kendo mane beautiful kabi, mane very nice in the polo. Manoher kendo mane nigi sauti mamit, manoher molo malaikni te. Sama noneno ka koro ber ne neno, ndadhu ne neno, nowacho ni karamba ng'ama lich nochako piem gi Nyasaye polo. Owacho ni koro ambe nyaka bed gi joma nyalo ama e polo ka. Ochako golo ji kuom Nyasaye moyudo nyaka joma noluwe, mobedo gi team over the angels around that angel who called the Lucifer. Bang'e Nyasaye noneno ka Lucifer dhi matek e polo koyawo lweny gi Nyasaye kod kedo. Nyasaye nobole piny ka lweny nowuok manoloye gi malaikni gi te molwar piny ka. Muma wacho ni sama nowuok e polo nyinge ne Lucifer, ka nolwar e piny ka nyinge nowuok ni Satan, kata jachien, kata jawuond manowuondo piny ngima. And this who mae jachien mapod nie chuny dhano, mae jachien ma Nyasaye nong'e nolore piny. Nyasaye nolowe kod wuoyi nikech ne ging'eyo lwenj kod kido ma jachien nyalo keto kuom ng'ato. Yesu nobiro nikech ong'eyo kido kod lwenj jachien. Sama obiro e piny ka, nong'eyo kaka inyalo lo jachien. The devil came to fight and to harvest from the people of God. Obiro bedo gi joge e jo Nyasaye. Kendo gima jachien ne dwaro kabisa ma en Lucifer, ni kodonje piny ka, to kamoro amora milame Nyasaye nyaka okethi. Kata obed kwaya, kata obed CWA, obed CMA, obed kanisa ma Nyamasare, nyaka oyud kudni moketho. Nowacho ni ok nadonji kamoro manawe ka ber ma pod inyalo paki. Abiro ketho gik mabeyo man kanyo. Kendo joma nayudo kochung' ma ok otang', nalok joga gi kitgi kod wechegi, timbegi kod pachgi, gibiro lama. Emomiyo the struggle muneno ni ok en tugo. Jachien oyudo kwa ng'eng onge kod teko mar kedo ne wan wawegi. Mi jachien biro loyo. Nyasaye neno ka jachien oseloyo piny. Dhano sandore malit, osekelo nyaka tho. People are now dying. Gima lit ne Nyasaye ni gima nachwe ok duog ira nikech jachien oseloke mare. And that's why Jesus came to redeem the kingdom
kingdom of God in our lives again by dying and resurrecting. Gima jachien noserucho emobiro duogonwa. To gima litna ni ng'ama Nyasaye dwokone ngima to kodich kod ngima. Nikech kawuono kata koaka to kodhi moso nyieke. Kawuono koaka nyithi nyieke ok nomodh kata pie ode. Kawuono koaka to kata joma kech nego ok nochal ne dhano. Kawuono koaka ok nowe moko kuodho ng'ato moyanyo. Because the struggle is for Jesus, not ours. Dear friends, I'm praying today. May God in His love reveal the power in Jesus that forgives sin and redeems us for the eternity. Teko ma Nyasaye nigo, teko ma Yesu chiergo, en teko moseluoko richo, en teko ma nyaka mi an opportunity in the kingdom of God. Dear friends, do not be proud of what type of foods you can eat, the meals you can put at your table. Be worried about the space and the ticket of heaven. Gik machandi go to the chandi. Gigo no chando ji mang'eny jomoko no tho kodgi to no dhi mane loka. Gik machandi ok onego chand gi mani. Give your life to God. Chiw ngimani ne Nyasaye. Chiw chunyi ne Nyasaye. Chiw pachi ne Nyasaye. Chiw ngimani ne Nyasaye. Chiw familiani ne Nyasaye. Chiw nyithindi ne Nyasaye. Jonyuol, chiw nyithindu ne Nyasaye. Train them to be friends of Jesus. This is the right time. You will cry one day. Kanyathini ringo kanisa tineno. Because nipunjo nyathini is not about the church. And my daughter, the type of food I can put at your table, gima chando jonyuol kabisa. Nyithinda ochamo ang'o, rwako law machal nade. Nyithinda chal nade kid nyithindo mamoko. Wuoche morwako bin ng'ane, wuoche ne oweyo ng'ane. Many gik machando jonyuol moko. But we don't care about the kingdom of God. Today in the first reading, I want to appeal to dear Christians. Let us witness to Jesus by our way of life. Ngimawa, kitwa, wechewa, pachwa, otemnende Nyasaye. Petro ka wuoyo gi jowetene kamoting'o Cornelius, to winjo kowacho weche ma Yesu notimo e kind jo-Yahudi. Owacho ni wan nwaneno kendo nwachiemo kode, nwanene ka nowuotho nochango ji. Dear friends, Jesus kawuono ok wanyal neno gi wang'wa unless in His spirit. But Jesus must be seen, be touched in us. Nyasaye ok wanyal neno gi wang'wa sani. Kendo Yesu sani koro kochier is coming to us in spirit. We cannot even touch Jesus now. We cannot even look and see Jesus. But the most important thing makawuono Nyasaye wachonwa ni wan manyaka ne Nyasaye no kokalo kuomwa. Agombo ni dhako machiliel kawuono koneni komuli kama to mule Yesu wuod Nyasaye. Komako lawi kama to make jachango mar chunye. Nyithi kiye modak e kor gweng' koneno rangai kama to ne rangai Nyasaye man kod loch e chandruogegi. May you be the hope of the hopeless, because Jesus has taken position in your heart. Allow Jesus to find the comfort in your heart. We Nyasaye odak e chunyi. Nyasaye odak e ngimani. Nyasaye odak e chunyi kod pachi. Mondo kawuono kiwuok ka gimotamo ji neno one nikech Nyasaye modak e ngimani. Gimotamo ji mulo omul nikech Nyasaye modak e ngimani. Wone Nyasaye no kuomi. Allow Jesus to be felt, to be seen in you. Heal people, dear friends. Changiji. You can heal people by your words. Don't wound people the more. I want to remind you, so many people are wounded enough. Don't wound them. Some have lost their husbands. They have enough wounds in their families. They don't need your words again to wound them. They have cried enough because of the loss of their husbands. They need peace now. Don't be their wounds again. Don't touch their wounds again. Kokinyal chango chunye madhola kod chandruok osebede weri kod ngima wadu. Nitie gik moko mawek chuno ni nyaka itim ne ng'ato. The will of God is not for suffering until we miss the focus. Heal people, comfort the afflicted. Tijo machunygi chot, chwer gi weche malit. Gine dala to giwuotho mana ka ng'ato mako bade. Ng'ato keto mana lwete ka ng'e. Ng'ato wuotho ka tengo lwete
ji wuoyo kende gi ndara, in inyalo nyiere kinene, but the best you can do is to create the comfort of that person. Sometimes I haven't told you here, niseche moko nitie jomoko makano ni survive and they do something for us. You must know that. To ka in gi teko mar miyo ng'ato gimoro mondo timni mondo chiem miye, wek gichono timo gimoro kendi to ng'ato nyalo timo nigo to nyithinde dhi chiemo. If someone can wash your clothes to feed the children, then allow those clothes to be washed by someone. Praise Jesus. Nyasaye ber. Ka chiemb ng'ato gi chandruok mokale en ni nyaka luok lepi, ang'o mi nyaka luok lewnigo? Tin gi teko mar chule to luokoni to chiem kod nyithindo. If what people must do for us is what will cause food at their tables, allow them. Kata en yue ni mana laro, nitie mine masani kiluonga ni bi yue na dhot ok obi tamore yue ni dhot, obiro yue ni osiepa. Kama kani mia achiel nyithindo mod pi. Tijo moko ma kiluonga ta mana so chiko no bi odo, obiro do so chiko no. Kama kani nyithindo chiemo. I want to appeal to dear friends of Jesus. It is time that Jesus should be felt. Maisa manyasa onego ne kumwantie. Nyasa onego ne chunywa. Nyasa onego ne ngimawa. Yesu ok nyal chier. Yesu ok nyal chier to ok nyal winje. Yesu ok nyal chier to ok nyal mule. Yesu ok nyal chier to ok nyal ne ng'wono ni kuomi. I want to ask you, dear friends of Jesus, let us not take the resurrection for granted, that our life remains the same. I've said heal people and comfort people. Heal people, comfort people. May we not miss what Jesus was doing for us, because he's gone. He's resurrected, he's going to the Father. Soon we are going to celebrate his ascension to the Father. Kikwa miss gikmanya saine timo. Nikichikoro waneno kuonge kidwa ka yor ringruok. May we still feel, experience gikmanya saine timo. Nikech nitiere ng'at mutiyo tamba mondik ni CWA. Ng'ato tiyo tamba mondik ni Bikira Maria. Ng'ato tiyo tamba mondik ni Divine Mercy. Ng'ato rwako tai mondik ni CMA. Ng'ato nitie moluongo ni Ja-Catholic. Can people feel the presence of Jesus even because of your dressing styles? Kakuru chunyi to rach to kare lepigo olandu umbewa. Ok ni nyaka samirwako lau CWA koki yenyo mapokno yanyi. Koki checho molo kaka ni checho ka ingi lau dala. Koki wuor molo ka ingi kitenge. Nyasaye ber. We gik mitimo ne Nyasaye, rwakruok ma Nyasaye oketo kuomi otim nend Nyasaye. Wek bedo ja Kristus mong'eyo the solution to the problems mag ji te, and you don't solve their problems. Ing'eyo kaka chandruok ng'ato en to gidwa tieko ne chandruok. Yesu nong'e chandruok mare ng'ato jikale. To gima ne Yesu timo, ni en to nodhi to penje ni itimo ang'o ka? To joma ne ni thuolo gi Yesu ne nyise, nyaka ujal mane ni e dho yawo Johana madongo 5 e dho yawo mar Siloam nopenje ni tang'o mitimo ka? Nodwoko Yesu ni asebedo ka higni 38 to aonge gi ng'ato madinyuma e pi kotugore. Sama adwa nyumora to ng'ato kuongo na kuonga. Yesu nochiko ite mo listen. Listening is not weakness. Listening to other people's problems is not weakness. You'll never be weak because you listen to others. Chiko iti na juaro jomoko. Okubikiti nga manyam. Just listen, dear friends. Don't be too arrogant even to listen to people. If Jesus could listen to that gentleman at the pool of Siloam, mo pimne mbaka te, mo wachne kaka jitu Yesu podoko ngade, Yesu miye time to Yesu wachne niya, chungi kao pieni timangoa. Chungi kao pieni timango. Ito kineka yalo tinindo, ini filo ninde misen ki watch it yeni. Iro no misen, di ninda le. Yes, amen. It is time to listen to others. This time of resurrection. Bedeng amachiko iteneji. Winje gik maji bedwa wachoni. Winje gik maji bekale. Just listen to people. Because Yesu no sing'iyo ane ya. Nika wan gi chandruok to wachone to winjowa. Because he was part of our history. And therefore, in be manya sao chier kuomi kawuono
mibire kanisa kama ibedo janeno ni ibe koro chiwe iti ne ji ichike iti ne gik ma ji wacho. If you do that, you will comfort and heal many people. Dear friends, finally, I want to speak about the gospel reading. Someone must witness to Jesus to inform others. Nitinga tumenya winji Yesu chierne to nyis ji. That is the witnessing. Nitinga manyaka yie kuom chier to dhi lando wach chier. Gima litna ni isebede Catholic higni mang'eny to pod otami bedo gi yie motegno. Ithoke chala gimoro nono. Imagine ine 70 to kata nyuondi oluori. Nyasaye ber. Isenyono 70 gi wiye 90 to nyaka jomidake da luor ni macha to ayuru. Macha nyalo kata negi anytime. Nyaka dayo machi wuode oluoro dhoge chalo wembe to ti maratari dhoge tok witi kendo nung'e joma dwa nege dala 80 to senyona kiata gimorito. God is good. Okodwar ng'ata chunye rach nchini makata nyikwagi ok gidwar. Kino iro ko nyulo yuwi ang'wen to nitie nyikwayo maka yuwi moko dwar kate ode. Ok dwar. Oyiero nyaka nyikwayo go nyithindo. Dalo sipoge diere ko ngima. Ipani kitho dalo no ikethe. Kasa ne mingima ti sekao nyithindi mipogo minyiso ni mae dhano mato nyambuj joka ng'ani. Miseko nyaka jogweng' chayo nyathini mane nyuolo. Miting'o dwecho chiko. Sama niting'e benginegi gima Nyasaye nomi no king'eyo. Ang'omiyo sani koro ka Nyasaye osemigo minyuole kok ichake nyinge moko maonge ni nyathiwa macha to nae nono wuoda mojwang'. In mitimna gimoro wuoda mouma. Okoth modu to kaneno na. To keno koth do kode gweng' pilo mi security jolu dala ni nikech okoth nika. In mani Amerika mamori Nairobi, Kisumu, Ugunja, Asego, mani Luanda. Bwana sifiwe. Ikijarji. The type of a family you want, you must first witness to that family. Jonyuol winja koso kuwinja. Koth familia midwaro chake kapod ngima. Onge ng'ama biro loso dala kisetho. Onge ng'ama biro loso rangai kisetho. Rangach miketho kingima nosiko kethore nyaka chieng'. Emomiyo jomoko nitie manyaka samo chiwne Catholic lo ka joma kwere gi ngima. Tinde kaka nyalo chung' malo magi manya ka kanisa lo nango. Dagi mano chiwo kosetho. Kwar gi mano chiwo kosetho. Owadi baba gi mano chiwo kosetho. Tinde ko chier kanyo nikech kano tin noko punye ni kanisa en ang'o. Tinde ko chich ni kanisa nyalo timgo gimodwaro. Dear friends, the time you have, witness to Jesus, announce Jesus. Magdala nochako bedo osiep Yesu mana ka wuotho ndalo mag thagruok. Ok ochako bedo osiep Yesu mane tie chier ka. Maria nochako wuotho gi Yesu nyar Magdala ni. Ochako wuotho mana gi Yesu ndalo ma Yesu koro osewuotho kuwi mochange. Eka koro emo chako bedo osiep Yesu owuotho bute magiko. Odhi nyaka yor msalaba gi Yesu. Gine joma ineno kodong' e tie msalaba. En ng'ama chak dhi ywak ni koro kiyie to miwa ringre. Gini Joseph Mathe. You cannot witness to Jesus in the first day that you come for mass on the resurrection day. If your life has not witnessed to Jesus in suffering and his agony, tadwa nyisini katibi mane chieto kapok ni chako foundation gi Nyasaye to in matek. In matek. Do you have a foundation with Jesus? Maria Magdala en kuri winjo ka koro kawuono en moringo dhi e bur. Gima chande en gik manowinjo kiwacho kuom Yesu. Madine miye teko dinorito dho bur. To neno chier to nokolingo. Nitie gik malingo te. Witnessing to Jesus. Omera Nyasaye koeri, he will give you power even to speak about his own resurrection. Tino ka Johana tipando nyinge wacho ni japuonjre ne manohero. Japuonjre ne manohero. So we are not given the name of John. And our name should be placed in that position. They are saying the friend he loved. Osiepne manohero.
Can you be sure that is your position with Jesus today? In osiepne manohero, bin gadieni mane kari, nikech nying no pandonwa mondo ng'ato ka ng'ato kete nyinge. Be Nyasaye ni gadieni you are that friend loved by God, by Jesus? Are you that friend? Be nyalo ringo as fast as you can. Remember, one kaka jolup Yesu manoherogi, we may run, but entering the tomb is left the close counterparts of Jesus, like Peter. We still have some fear about heaven, but Peter has experienced resurrection by entering the tomb. As we still have some fears, polo nitie koso onge, chier nitie koso onge, ngima nitie koso onge. Ume John ringo, the friend he loved, oringo matek to kochopo e dho bur to donjo to tame. There is still some fear in us, and this fear will be cleared by the dialogue with Peter. Omiyo Nyasaye nokawo kifungu keto e lwet ng'awa? Nomiyo ng'awa? Nomiye. If you want to be sure that there is heaven, I have penj Peter wa. En odonjo monene momiye kifungu ni koro iseneno mi witness the resurrection, take this key. In mane kuongo yawo bur mi wuoke. You are the first to open this grave, to enter this tomb. Omiyo in makoro kawo kifungu. I want to remind you, the first witnesses of this resurrection has been given power. People like Peter. They witnessed Jesus, and they are now talking about Jesus like in the gospel, in the first reading. No witness kendo duogo ndiko. Omera gimineno miwinjo nyaki wuoye maber. Mano omiyo kawuono wabeduru gi chir. Gik mamiyo waluore ngimawa, matamo wabedo gi witness to Jesus resurrection, let us know it is possible. Jolupne cha noluoro kodonjo e bur, to kane Petro donjo, noyudo chir motimore nade? Motimore nade? Odonjo koso kodonjo? Dong nobedo mamor kodonjo iye kanyo. Kendo wacho ni en sama nokodonjo, noneno mana lawa bola. Nitie gik moko manoko neno. Gik manoneno pogore ma Peter neno kodonjo ang'owa? Dear friends, there are certain things you'll only realize when you come close to Jesus. This could be our church, place where Jesus resurrects every time. He extends his hands on the cross every day. Nitie gik moko ma kapok ichopo e kanisa ka to kibifwenyo ni Nyasaye nyalo timoni. Nitie gik moko ma wang'i ok bi neno nyaka chieng' mane yawe chunyi kod ngimani moa rot muneno nyalo chayo mathisni. This tomb, this house of Jesus, this place of God has a lot to be revealed to us. Emomiyo Peter kata odonjo, oyudo gik ma nyaka Johana ne pok oneno, ma gineno gigo kama nokete te, kendo ne moro ka moro ket mopogore opogore. To gima wacho mogik en ma, the witnessing of Peter, gima ne gineno e iye kanyo, weche gi ne nie igi, ni lep Yesu nokonyis ng'ato nogonyne. Koso winjo ko wacho ni gonyne u. Inyalo paro kano chiro Lazaro nonyiso gi nang'o? Gonyeuru motimre nade? To winjo ka Yesu wacho ni gonyeuru Yesu odhi. Who has power over Jesus? Who has power? Ene monyalo gonyonwa chandruok man kuomwa, minyororo motwe ngimawa, adhonde mag tuoche ene monyalo gonyo. Yesu ema gonyo, wan ok wanyal gonyo ne Yesu tonde. Emomiyo don't imagine and don't think that nikionge kanisa the church cannot survive. Don't think that when you don't give even your sadaka the church cannot survive. Jesus ema ine midwaro Nyasaye, ine midwaro Nyasaye, ine men gi tonde manyaka Nyasaye gonyo. In gimi nyalo gonyo ne Nyasaye onge. And imagine not even anything, that we are the people who need God. Wane mune gwakili lwete wa motwe, chonge wa motwe, itu wa motwe, wingi wa motwe, mondo Nyasaye ogonyo. Come to Jesus and feel the freedom that comes from the love of God. And that's why in the second reading, Nyasaye wuoyo kod okalo kuom Paulo. Owacho ne jo-Korintho ni Yesu osechiw kaka liswa. He's been sacrificed to us as a lamb. And therefore, a sacrifice must be loved. May we love Jesus as a friend, not as an enemy. May the death of Jesus not go in vain. May it change our attitude, our character, our behavior. And may we all witness to Jesus, who was born,
lived among us, today is resurrected. May He heal our wounds and grant us the peace we have been praying for. May He touch our fallen hopes and bring peace to our families in Jesus' name.